Adona rwaki tu ka Stacy in kaka achiel kuom jopuonjre manitiere hikgi mokwongo montiere gode studio ka okinyi makawuono. E kinde makoro ni wuok dala kibiro e mbalariany mano mar UN kama koro itiegorie mar mondo mi ibed jafwambo. En ang'o mane iparo kata ang'o mane intiere gode pache nyani ibro bedo ka iromo godo e kinde makoro iwuok dala, nikech wang'eyo ni lai mar somo mano mar Kenya kae wanyalo wacho ni kochakore nursery nyaka form 4 iyudo ka ng'ato pod nitiere buo higni 18 intiere buo jonyuol matiende ni osebed kichiki ni tim ma kik itim ma. Sani koro isechopo higni 18 intiere mbalariany e kinde mane iwuok pacho kibiro Nairobi kae, ang'o mane i expect kata ang'o mane iparo ni ibo bedo kiromo godo? Erokamano. An ang'eyo kaka nawuok dala nabiro University of Nairobi, nang'eyo onge janyuol madhi ng'iya madhi nyisa tim ma bingeni kinyathi ka japuonj nyisi tim ma ineno ka ogoni koko seche moko, but koro sani adhi an kenda, adhi manage kaka atimo gika, responsibilities ang'eyo adhi bedo godo mang'eny, to an ayie adhi endelea godo maber mondo kika divert in the right path man godo. To nang'eyo adhi yudo jok moko mantie mang'eny manigi timbe mopogore, to ei mano an akwayo Nyasaye mondo kika adonje groups moko man itafanya ni I regret a life da. To an nang'eyo kaka nabiro koni, expectations nan godo ni moko ni kaka somo ok mar kaka mar high school, gipogore. To koro an nang'eyo learning and different, see research, nitie gik moko mang'eny madhi gin something new, nitie gik moko mang'eny manyo madhi romo godo, to an ayie adhi timo godo maber. To ang'eyo ni kinde mathoth kapod antiere kuom stage kata kapok abiro ira Steven mar mondo mi en bendo sumnwa rieko moro kata paro moro matin kaka joma nyiri adiera kaka nyadendi matin e kinde miwuok dala kacha, nyalo bedo ni janyuol noketi piny bong'isi ni Stacy tim ma kik itim ma, kaloni ne mbalariany kocha koro aonge ma ngimani midhi loso maber, to gin mage seche moko nonyisi ka in thuolo mano mar leronwa okinyi makawuono? Mago to nong'iswa noketa piny gi jok mang'eny ahinya, mama, baba, relatives moko be ng'isi ni bedo piny ni nyako, to kin nyako nyego ritri kidhi kota, bing'eni ka nitie jowuoyi to machokre relatively tikia notion mentie godo kuomi, koro nego aritre mondo kik bing'eni jowuoyi nitie ga gi weche moko mabecho ma nyiri ohero. Koro mano nyisowa kik wa fall into such. We're straightforward ladies. Yes. Stephen